Nyakoramo gi jatend piny Kenya William Ruto ka okang' machielo mar gwelo jotelo makaluo e lemo mag tem migepe. Manen gavana ma Nairobi Dr. Evans Kidero gwel lemo mar jalup jatend migawo mochung' ne chenro mag ohala ka seneta machon ma Kisumu Fred Outa. Omi migawo mochung' ne kunyo mwandu manie buolo. Nicholas Gumbo owal ne lemo mar jalup jatend migawo mar wuoth kod apaya. George Bati miyo waler ewi jogo ma owal e lemogo. Kokalo oboke mochwoyo kogno kod jatend jotich piny owacho Felix Koskei, jatend piny William Ruto walo kendo chwalo ne od bura nying jolup jotend migepe 50 madhi konye chopo singo mag dongruok mag piny owacho kokalo bede migepe mopogore opogore. Manen seneta ma Kisumu Fred Outa dhi bedo jalup jatend migawo e migawo mar kunyo mwandu mawuok e buolo kod dongruok mag ohala mag nam. Manen gavana ma Nairobi Evans Kidero dhi bedo jalup jatend migawo mar keto mwandu ohala kod dongruok kembe, kama nen jaod bura mar Rieda Nicholas Gumbo dhi bedo jalup jatend migawo ya peyni kod weche mag wuoth. Andikano bendo yango jolup jatend migawo ya apis jalup jatend piny kod apis jatend jotend migepe. E apis jalup jatend piny, jolup jotend migepe gin Anne Wanjiku Mwangi, Nicholas Rioba kod Edwin Wandambusi, ka Sharif Atman Ali, Isaac Mwaura kod Rehema Hassan dhi bedo jolup jatend migepe e apisi mar jatend jotend migepe. E migawo mar arita, jatend piny owalo Millicent Omanga, Mohamud Ali Saleh kod manen gavana ma Narok Samuel Tunai kaka jolup jatend migawo mar arita, e kinde ma Alfred Agoyi Masadia dhi bedo jalup jatend migawo mar jolweny. Joseph Kirui Limo kod Beatrice Nkatha owal kaka jolup jatend migawo mar omenda, kaka Catherine Waruguru kod manen jalup gavana ma Kisii Joash Maangi dhi bedo jalup jatend migawo mar chenro mag tij oganda kod sirne jomang'awo. Hussein Dado kod Charity Kibaba dhi bedo jolup jatend migawo mar weche mag tudruok pinje maoko. Benjamin Washiali kod Nicholas Gumbo dhi bedo e migawo mar apeyni kod wuodhe. Kimani Ngujiri kod Victor Munyaka dhi konyo jatend migawo mar lowo, apida kod dongruok mag bombe, ka Dennis Itumbi kod Simon Mwangi owal kaka jolup jatend migawo mar yore mag tudruok lony manyasani. Manen jaod bura Katib Mwashetani kod James Baluka owal kaka jolup jatend migawo mar thieth. Stephen Loldepe, Mark Lumonokol kod Mohamed Gure dhi bedo jolup jatend migawo mar somo. Jotelo mamoko ma bende humbgi noselake weche mag siasa pacho kama hapgi oleng'ore kendo oyudo lemo mar bedo jolup jatend migepe oting'o jadolo Margaret Wanjiru madhi bedo migawo mar ohelni matindo, Wesley Korir migawo mar tuke, Wilson Sosion kod Rehema Jaldesa ma owal kaka jalup jatend migawo e migawo mar jolimbe, le mag bunge kod nyadhi mag kit oganda. Mondo apise mag jolup jatend migepe 50 go tima kare, piny Kenya nyaka ket tenge omenda maromo $639,000 82,806 higa ka higa. Ka higni 5 to piny owacho biro tiyo kod maromo $4,995,414 mabiro ting'o sach jolup jotend migepego, nyamburko kod udi magidake. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati kuom lipot machal kamano weche mag